Wich achiel gi riwruok ma ok mar piny owacho mar midendo ni SHOFCO mar chwalo chenro mag dongruok kod chugo thuolo mag tije ne rowere e kaunti no kaka achiel kuom yore mag kedo kod nok mag tije. Ka giloso e thuolo mar nyasi mar yawo ayanga apisi mar SHOFCO e boma ma Siaya, gavana ma Siaya James Orengo osingo ni kaka tend kaunti gibiro tiyo gi SHOFCO maneno ni joma tindo kaachiel kod joma mine oyudo thuolo mag tije. To korka kor jata tije riwruogno mar SHOFCO Kennedy Odede olero ni ikruok margi mar bero sekta mar pur kod siro somb rowere ahinya to mago mawuok e familia ma yuto ji nitiere piny dhi timore, kowacho ni winjruok e kindgi kod tend kaunti biro konyogi e chopo ne kwan oganda mathoth moseriwore kodgi. This work that you're doing is going to be impactful in the lives of people in Siaya. We want people to be prosperous, we want people to get jobs, and we want people to live in good health. We can provide facilities for them to make sure they're in good health. So the only promise I want to give to the SHOFCO team, we're going to work with you hand in hand. Siaya County kai wanigiji mokalo 168,000 mago members mixan to tuwik mang'eny kono wabiro yawo office manigi library manigi charan biro konyo ji to tuwik mang'eny Siaya kai wasemiyo ji kodhi kendo konyre ka ji nigi shida wanyieo bus makonyo ji e kaka ji nigi arus kata liel kotimre wakelo tangi ine lori mar pi ndalo magine ka wagolo nyake kodhi mondo konji ndalo maji pio dego kuonde moko e nam wakonyogi.